Let me say it clearly. Ni onge any vacuum whatsoever. A leadership majulu. So long as Raila Amolo Odinga is alive. Onjure uru. Kara ila podungema. To ngato kik pa. Tiyo tulo moro kaendi magijibori inge huku na huku. Ano kabekao tulo di monda do kala gijija dum faden kese ngama ruoda yi. To nyaka wasike moro. Ni okwa bi ketu sichi wadu kod ji mago ko chi Facebook. Nikech magaji moro. Wabro deal squarely kod jogo moro ki. Because we know them. To kendo bende. Serikal mora nyaka pingi. Serikal kipingo ekatiyo ni jopiny. Serikal nyaka pingi. Omejo mawacho nisiji wan joluo koro waolo kipingo serikal. Nwa donjuri serikal. Mango joma kaka magiwacho. Tunataka tufanye kazi pamoja, tulete maendeleo katika kila mahali. Na tunataka serikali kuu iwe pamoja, ishauri county governments pia ishauri serikali kuu, na shirikisho hizo zitukua nao pamoja. Najua tunaweza kujenga Kenya nzima. Ramogi wadhi nyime kod motendege weche mag siasa kaachiel kod bende ng'iyo kaka inyalo ket chenro makare mag piny owacho. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ukwayo jotend siasa e kaunti ma Samburu mondo mi odonjie piny owacho mar Kenya Kwanza wirani kinde mag siasa koro oserumo. Rigathi ne wuoyo kinde manotimo limbe kaunti no kama noriwore gi oganda jo Samburu e lamo. Nosingo ne piny owacho biro chalo dongruok e kaunti no kata obedo ni thothgi ne okoriwo gi lwedo e yiero maduong' mokalo. E gwenge ma Maralal kar chung od bura ma Samburu West kaunti ma Samburu, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noyore nyasi malamo. Gachagua medo sundo ganda jo Samburu ahinya mago manie kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo wuogie koyo kendo gidonje piny owacho mar Kenya Kwanza. Hatuna muda, hatuna wakati. Tumekuta uchumi wa Kenya umezorota. Hakuna pesa, mambo imekwama. Ile dakika 10 yote president anaweza pata ako kwa mambo ya kufufua uchumi. Na huyu kiongozi amechaguliwa na raia, hata kama upendi yeye, hata kama ako na jicho moja, huyo ndio raia amechagua. Na wewe huna nafasi ya kusema unamtaka, humtaki, humpendi, unampenda. Rigathi osejodak ma Samburu kuom siro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yiero mokalo kowacho ni mae momiyo ganda go yudo mana kom matela achiel kende e piny owacho margi. Lakini pia viongozi tunataka tuongee, tufungue roho. Mtuambie, mbona sisi tumependa nyinyi? Mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi? Bende osingo chwalo dongruok e gwengego kaka chiel kuom yore mag ywayo ganda go koramo ni entiere kod geno ne gibiro loko pachgi e debe e kinde mabiro konyisogi mondo ginyis hera margi e debe e yiero mabiro. Lakini vile nimekuja na ni Christmas, nitatuma chakula gunia 2,000 ya maharagwe na gunia 1,000 ya mchele, kwa sababu wakati ya Christmas ndio ipeanwe kwa akina mama. Tutaita mkutano ya viongozi wa Samburu. Tuongee mambo ya barabara, mambo ya maji na mambo ya usalama. Na tutamjengea barabara. Tutaweka dams na tutaweka usalama. Na pale kwa ile kanisa, rais wetu William Ruto atasaidia na shilingi milioni 2. Na mimi nitasaidia na shilingi bilioni 1. Kwa hivyo tutapanga shilingi milioni 3, msukume hiyo kanisa, hiyo hospitali, tuone pahali itafika. Kaluwore gi rochruok mar arita kwe mosebede kaunti no, Rigathi okwayo jotelo ma Samburu mondo wuo gi rawere, giwere gi njore kendo gikaw omenda mar Hustler Fund gigerrego. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati, na ni lazima waepuke na mambo ya kuiba mifugo. Wakubali tumelete Hustler Fund, wakope pesa wafanye biashara. Police officers wetu
ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na ako na silaha, itakuwa mbaya. Limbe Rigathi e county no Masamburu bire seche ma jatend piny Kenya William Ruto to pod ni limbe mare e piny Amerika. Kwa dhimbele gi mago mag siasa nyakora moga juang kwethe jo od bura ma Kenya Kwanza koro wuok tumosuo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molodinga kagise wi bedo kod paro mago mag luongo rombe mag siasa mar keto Tend William Ruto orindi maliet. Negiloso e romo moro e kaunti ma Kakamega kakimiyo waler kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Kagilose kinde arambe mane obage kanisa mar Katholik kar chung od bura ma Malave gweng ma Luanda. E kweth jo od bura ma Kenya Kwanza ne omaka men kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. E kagise kuom bedo para manyime bago rombe kod jo piny gi lek mar keto tich bedo matek ne serikal. Simuachane na hii maneno ya maandamano sasa. Juzi akaitana maandamano siku ya Jamhuri Day. Simulisikia? Nyinyi mliona kama ilifanyika? Hiyo Sunday akasema anakibia Amerika. Ati ameitwa na Joe Biden na akahairisha hiyo maandamano. Mimi nataka atoe picha moja. Wewe tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea. Ekweth mar Kenya Kwanza ka hotelne kod ja od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Malulu Ijendi Mama Lava kod jating ndai mar jatend piny Kenya William Ruto Faruk Kibet e kind mamoko. Gikoni gibiro beda kicha mar tieko mbi mag Azimio. Maneno ni romo mag jo piny ma Azimio chano bago ko biro bedo kod ndadho. Nyinyi watu ya Kabarasi mnataka maandamano ama mnataka kujenga Kabarasi? We want to say Kenya ijengwe, mawe haiwezi kujengwa kwa kutupa. Mawe inajengwa kwa foundation. Wa leader of opposition akiwa proposed kwamba sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia wa Kenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto? Judito Gootio kod thuolo no mar sundo jodak ma wuok imbo mar Kenya mondo ser agenda mag piny owacho mar William Ruto e kaka yor yaro dongruok mopogore gi bede koyo. Huko hakuna kitu tumekuwa tukipata kwa hiyo miaka yote. Lakini for the first time in Malava, William Samoei Ruto ametuangalia na kuna maneno ametufanyia. Kwa wakati huu amechukua msichana wetu Beatrice Inyangala kuwa PS. Mheshimiwa Ruto amesema mimi nikae kwa jikoni nipige ugali ya elimu. Hao wataalamu wetu, hao maprofesa wenye wako hapa atainua waje watusaidie kufanya kazi. Gisingo medogolo sir mag gedo mag ute mag lamo e kaka nyayo kwe kod achiel mar oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mogi ka wadhi nyime kendo wang'eyo mag motendore kod weche mana motendore mag sirikal kaka gichwalo chenro mopogore opogore ni jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir okone piny owacho mondo chwal gedo mar kar tiegruok kata TVET ya wapaya ma mambo leo nyaka kanyakla kod bero weche mag wuodhe mag nam. Shakil wacho ni maen gino makoro biro nyiso ni sirikal oketo tenge siasa kendo koro manyo dongo gwenge makaluo. Ne oloso e limbe mane jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo timo Kisumu e pogo chiemb konya. Owalo bende notimo limbe kaunti ma Siaya ka James Okoth leronwa. Jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir ne okawo okang' manyime e rwako jatend migawo Eliud Owalo. Ma ne en bang' yoro kuonde mopogore opogore e pacho ka mar chwalo chiemb kony ne jopiny. Jotend siasa mopogore opogore ne okawo kindeno mar twak gi jopiny. Agone Nyasaye erokamano nikech sirikand ni ene moketo in place. Wan ne walemo to ruoth oseketo government in place. Dong adier? Saa ochopo adwa ni mondo agone waziri wa erokamano. Kanyocha ne waromo kode chien kacha. Na nyise ni jodala wa bende nigi kech. Jodala wa bende golo suru. No wacho na no biro. Obiro koso kobiro. Koro adwa ni mondo wagone erokamano. Wagone
maber ni nitie gimoro ni pes jodongo gi pes mond liete. Ang'e ni sani odigni donge. Odigni kaka basari nyocha digni donge. Wasetiyo matek, basari dhi biro Januar. CDF. Koro kwa doke bunge gi wuon mogo, to kwa tudorego waziri Eliud Owalo, wadwa dhi neno ni pes jodongo gi pes mond liete mabiro Nyanza ka biro ya kutosha. Jaod bura ma Kisumu East korka kore ne okawo kindeno mar sero piny owacho mondo ochwal kit dongruok mopogore opogore. Na Mtoi ni yetu, na Mtoi tutakufa naye. Sitaki na Mtoi naenda vile Yala Swamp alienda. Mimi nasikia kuna pesa ngine imetoka ngambo, asijui ngani, sisi tunasikia tu. Lakini namwambia hao watu tafadhali, lete maendeleo, lakini na Mtoi kuja kana sisi wenyewe. Hii barabara ya flyover, sijui nini. Tulisikia Afro Cities gari napita shwa shwa. Siku watu wa tajiri wa Afro Cities naenda wamefunga. That is our road. If you unachukua wazungu na wengine watajiri wanapita huko na sisi tunaumia hapo chini. Hapana, tunataka kufuatwa hii. Tena hii barabara ya Mamboleo Miwani. Mamboleo Gita. Tulisikia mastori mrefu. Takuwa dual carriageway paka wapi? Hakuna. Sasa tunaomba hiki kitu kidogo kidogo. Ne obuono jatend piny Kenya mondo ochop kare singo mokalo kapo ni limbe makinde ka kinde mar jatend migao Eliud Owalo e Kaluo oken weche mag siasa to mago mag dongruok. Ne oparo ni ker moko kuom singogo. Dr. Ruto promised me in 2018, unajua nimeenda fata hii kutoka Beleni. Walificha hii file paka tulienda kwa ofisini ya then deputy president. Alisema Shakil, sisi tutatangaza hapo Kisumu, TVET tafika hapo Akado. Hii barabara ya Tiga Road wekwa tarmac. Miaka 20 tumefata hii. Sasa tunaomba serikali, tafadhali, let it not be a campaign promise. Jatend migao Eliud Owalo motelo ni yuoro kaunti ma Kisumu ne otelo e chenro mar chwalo chiemb kony e kaunti ma Siaya kar od bura ma Ugunja e skund primar ma Nyasanda. E twak mare motelo ni pogo chiemb kony ne oganda mane oyuoro e apis chief Maroya kar od bura ma Kisumu East e kaunti ma Kisumu ne okwayo jotend siasa duto mane oyier kod mago mane okoyudo kombe mondo oti kanyakla gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Serikal mar Kenya Kwanza ni president nyoto senyisowa ni watigi jotendu te. Jomoyier koda joma kotimo ang'owa ma ok oyier. Mage mpango ma wan godo jothurwa. Koro chieng' moro kwaduogo ni wacho wach siasa mambele kucha. To wawacho mana wach siasa kaluwore gi tich ma sirikal mar Ruto ni osetimo ang'owa, osetimo ni jopiny. Ne omedo ni ajenda mar piny owacho mar Kenya Kwanza en tiyo ni jopiny. Sirikal mar Kenya Kwanza mar Ruto ne wawacho ni en sirikal motel ni gi nyathi jadhier kaka wan. Omiyo en sirikal jochando. Omiyo wan ajenda ma wan go maduong' wakwongo wakonyo mana jopiny machandre. Jotelo biro yudo konyruok bang'e to be mana ka konyruok nitie kose kony japiny ma kawaida. Piny owacho mar Kenya Kwanza ne ochako chenro mar chwalo chiemb kony kaka yo mar geng'o keche e pacho ka e kinde ma gichwalo kendo medo bero okenge mabiro neno ni jopiny ores kuom kech e kinde mabiro. James Okoth, Ramogi TV. Koro mogi koro wadonje wach mudho mo oimo mwangaza. Od bura mar seneto yango tich ariyo mar juma manyien kako odiochieng' mar timo twak ewi dwaro mar od bura mar kaunti ma Meru mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza. Spika mar od bura oluongo senators go bang' od bura ma Meru cholo paro mano madwaro ne othicho oko gavana Kawira Mwangaza. The governor of Meru, Honorable Bishop Kawira Mwangaza, stand in peace with the Meru County Assembly. Ndalo manok bang' jo od bura mar kaunti ma Meru thicho oko e apisi gavana mar kaunti no Kawira Mwangaza kendo chwalo lipot ne od bura mar Senate kaluwore gi dwaro mar chik. Spika mar Senate Amason Kingi ogwelo jo od bura e twak moyiedhi tich ariyo mar manyo ler ewi mudho ma jo od bura ma Meru koni Oimo Mwangaza. Kaluwore kod milome ma ogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho,
Spika Kingi ogwelo jood bura mayande osedhi yweyo mar sikuku. E kinde mag idhe twak, od bura mar Senate nyalo yiero komiti mar senators 11 kata chwalo lipodno mondo gitwagie gi jood bura mag Senate duto. Pone giyiero komiti mar senators 11, komiti no biro nono matut lipot ma ochwalnegi kod MCAs mameru kendo chwalo lipodgi e wigi ma giyudo. Jood bura mameru oseyo Mwangaza kuom nyiso achaya ne MCAs tiyo marach ga pisi mare koting'o rem luwo chike mag ndiko ji e tich. Wuondo moko kuom jopiny ni ondik gi e tich to gionge kind jotich ma ichulo gi kaunti no e kind seyo mamoko. Model Network mane MCAs mameru othichego oko e kom gavana Kawira Mwangaza tich adek mokalo. MCA ma Bogeta West Dennis Kiongora ne yudo sechwalo twak mokwongo mar golo gavana no e kom, twak mane doho ochungo. Geno mar Kawira Mwangaza koro nitie lwet jood bura mag Senate. Poni od bura mar Senate obiro puodho lipot mar jood bura mameru. Kawira Mwangaza biro bedo gavana mokwongo thechoko nyaka ne jokenya wuoge yiero madwe mar 8 mar higani. George Bati, Ramogi TV. Koromogi ndaka 21 bang' saa 3 mar otieno chenro en Oimore. Kabende Bati oganda pod aneno ka go mbaka ahinya motenore gi wachno mar World Cup. No ka Pastor George mano mar Jesus Fellowship, Road Jesus Fellowship Church wacho ni en koro osedonjo Oimore oseakata. Koro osedonjo. Koro oseweyo keto mpira kando. Odonje chenro mar Oimore kamana ahinya Pastor kuom riwruok kod chenro ni mar Oimore. Ndek fasori go pio ma sapi kabisa. Biro pe sapi. Pano tiyo gi makalo Dubai. Ero kamana nya Jared Nyakie japuonj bede wacho na mor gi Ramogi TV bravo to Argentina paro wacho kamano gi dho kizungu Bati gi Lydia Maja kosegi amora ahinya gi Ramogi TV igachiel ko timonwa tich mong'ith kendo aweche manyien mag Oimore kata makawuono met mana kaka pile. Ero kamana ahinya Morris Dianga urkam gundo wacho ni na mora ahinya gi jotelo ma pod ochung' gi duond bura manotero gi e od bura wacho ni jatend jaod bura Mauriri engineer Mako Golanya Meta ochung' mongirore ma ok nyal ndek ni kata matin kendo wacho ni tijgi ng'eyo mar keto piny wacho tesre. Nano ka Ezekiel Tenge wacho kanyo ni omora ahinya gi weche gi manyien odhiambo ma kawuono ka bende wacho ni ok oyie ahinya gi wach bende wacho gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oneno ni mago gik madier kata kamano mano mana pache kaka wacho pile ginyiso pache gi wago mana mbaka wawinjo pache nyakoro mga jwang. George Okaka wacho ni en to wach bole ma pod pek kendo ma pod okete chunye seche gi Flozianet kachel gi Nani Moseso, Grace Gracious, Jojo Tieno, Moses Bolo, Nyareri giduto giwacho ni gikete mana kae Ramogi TV. Injinia Lazaro Kanyambok to wacho ni eno yie kaka wan gi yie motegno nitiere mbaka moro no agoyo kocha akora paro ni pod oneno ka yie pod otegno kata kamano wacho kanyo ni en to wacho mana ni kata okay achianto Sam wacho mana fani winyoter kumoro. Susan Onyango bende wacho ni nitiere kondele but mos kanyo okete mana kae Ramogi TV otino makawuone chendo mar Oimore. Koromogi mago mana moko kuma usero kapodi oro timatima mano kina nikech puro biro bedo gi thuolo mar ledogi mago minde konwa e otieno ni weche manyien mago Oimore nyakoromogi. Yena mondo wakaw yweyo madundo to ka waduogo pod wan gi mathoth koting'o mabiro ne. Sirkal menyo chako kampen mar pidho yien bilion 15 pacho kama ngima. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba take tunya tichi. Karo musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitate muntaguchi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende. Kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntaku ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyakigima. Yaruliriko aseviu sasa bono.
Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore, nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhi adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjo wa joneno wa. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mga jwange chendo ni maro Oimore wadhi mbele gi miyo weche go manyien kaka rwatore nyake kaunti ma Kisii kama obila omako min nyathi ma jahigni 3 manyocha olodh wang'e oko gi ji mapok oyangi kaunti no ma Kisii. Ji mamoko 3 bende odadho gi ewi monj manyocha notim ne nyathino ma nyaka sani nie kar thieth ma Kisii ka wengene koro ok nyal neno gimoro amora. Jafo moro ma Kisii Crispin Otieno miyo waler. Apedha kod nonro mar obila ne odhi nyime ewi tim makoch manyocha otimne nyathi ma jahigni 3 Junior Sagini manyocha othich wang'e oko gi ji mapok oyangi. Meko matinende en mar min mare manyinge Maureen Nyaboke ma jahigni 28. Nyaboke omaki kitudo gi ketho mar jwang'o nyathine no. Motelo okinyi makawuono obila mag Okwach Kich ne omako achije mamoko 3 ma itudo gi timno. Kanyo kamoting'o japuonjre moro ma jaklas 11 duto ne odadho gi kuom seche 10 kendo owegi thuolo mar dok pacho. Apedha no ne otim koda kaod gi Junior Sagini. Polisi walisaka leo asubuhi wakaenda na kichana ya ndugu yangu, na jana pia walienda na kichana ya ndugu yangu ambaye wanaendelea kumchunguza Ukunya Kongo Police Station. Hata sahi tutapata habari yoyote, lakini najua kweli utapatikana. Ni jana walichukua kakichiti hivi kaina kawaya ambako nilikuwa natumia kutengenezea redio. Walienda nako waende kuchunguza kama damu inaweza patikana kwa hiyo kawaya. E hospital mar thiedho wang' ma Kisii, Junior Sagini medo yudo nafu kendo nitie geno ni onyalo yudo thuolo mar dok pacho. Gavana ma Kisii Simba Arati en achiel kuom ji mane olimo wuoyi matin no. As a hospital we can't just discharge because we know that there are issues at home that need to be sorted out. That's why we are very happy that the government has come in to take over, especially the Ministry of Culture and Social Services, to know where
can this child be rescued to? Because there are issues now. There's the blindness, so there's visual rehabilitation. How does a child live like this? There are mental issues. The child is 3 years old, but even a 3-year-old requires, psychiatric care. Kufikia sasa hivi upelelezi umefanywa kiasi gani? Askari wamefanya upelelezi wao kiasi gani? How many people have been arrested? And what steps are they making towards making sure that this problem is taken care of? Sasa hata tumeogopa kutuma hata watoto wetu mtoni. Tumeogopa hata kuenda kufanya kitu zingine. Hatuna freedom kabisa. Sasa tunaomba Mungu, tunaomba ya kwamba serikali tusaidie. Tunaomba wa chiefs wachukue hatua, waendelee, watafute hao wahalifu kwamba haki ya huyu mtoto itendeke. Tunaogopa sana, tunashindwa, tunalia. Mpaka hata tumeshindwa kwenda hata kanisani, tunashindwa tufanye nini. The government personally have decided that I'll settle the bill with the hospital here where the baby was brought in. And at any given time that we found the other side of rehabilitation center is accommodative, therefore daktari will release the baby to the facility. Ma edalagi Junior Sagini, nyathi ma jahigni 3 mane osedak ka kuom dweche 7 kanodak kod babagi kaachiel kod dagi. To mana kaka jogweng'gi kod jo Kenya mopogore opogore, familia ni bende medo mana kwayo obila mondo tim kar ma ginyalo mondo mi ging'e ni jomage madigol wenge nyathigi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Ikuruma, Marani County, Kisii. Wadhiane koro Migori kowuok Kisii. Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Migori oseo piny owacho kuom rem tayo somo mar lai mar CBC e yo mowinjore. Jood bura go wacho ni dang'ni sani okwako piny Kenya e sekta mar somo wirane mise ok ogur motegno ne somb CBC. Jo Juma nigi lerno. Chenrono mar somo mar CBC pod medo nyuolo paro mopogore opogore e pacho kae. Moko kuom jokanyo mag sekta no mar somo kaachiel kod josiasa e kaunti ni ma Migori wacho ni ikruok pok oket makare kod piny owacho mani chenro ni mar somo mar CBC koro ketie tim e yo mowinjore. We are requesting the current government that the confusion in the education system we are not going to accept. The future of this nation lies on the students who are in school now. If there is total confusion, it means the future is confused. Kechwana dalili nigi ni dhitamogi. To gidwoko jonyuol kata 844 be mawambo wadhi. Mondo nyithindo dhi janyuol ong'e ni nyathina kotiko klas 8 donje form 1 to dhi university. Giwacho ni chenro ni mar somo mar CBC en mano bende koro ber mokalo. Ka bende poni nyalo kete tim e yo mowinjore to nyakelo kony ne jopuonjre. Uma Kenya sani nigo ok en kata mar chiemo no. Gima wan go en mar nyithindo madhi sikul. Jonyuol nigi nyithindo manyotimo klas 6. Gikia ni nyithindo go dhi kanyo. Nyoro kanyo nyiso ni gidhi donje junior secondary e secondary schools. Kuonde moko secondary schools nigi subjects mopogore. Kikelo japuonj achiel ang' no puonj gite. So the crisis ma wan go is a crisis in the education sector. Ywak bende koro nitie ni chenro ni mar CBC koro wechego mag siasa osedonje. CBC is a good thing, but the implementation now we are bringing politics. We need to support this country. Because if we don't do it now, who will do it? We're not going to accept to play around with the future of this nation. Some of us, it is because of education. That's why we are here today. Were it not for my going to school, I was just a brickmaker somewhere here, around this Oruba area. I brew changa here. Oganda mathoth e kaunti ni ma Migori wach ni pod gintiere mudho e yo ma iketogo e tim chenro mar somo mar CBC ka bende dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ka okalo kuom migawono mar somo koro chiw ler ka otende kod chenrone. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa mbele ni piny Kenya geto tiyo kod atamalo 30 mar lowo duto mar Kenya e pidho yien kochopo higa mar 2032 ma en moko kuom yore ma bende geno ni biro konyo kedo kod oro kod midhiero mayudo jo Kenya kinde ka kinde. Bidito mondo miyo waler e wi okang' ma kamano ka jatend Kenya ikore mar yawo ayanga kampen mar pidho yien. Tarik 21 dweni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e nyasi mar chako ayanga kampen mar pidho yien kaachiel kod duoko kare lope ma osebedo ka okethore kata otigo e yo marach e bungu mangong' e kaunti ma Kajiado.
Ma en chakruok mar neno ni piny Kenya ogo okang' madongo e rito alwora e yore mopogore opogore. Lek mar Kenya oriwo tiyo kod 30% mar lowo duto e pidho yien kod bunge kochopo higa mar 2032. Gigeto pidho yien mar bilion 15 kochopo higano. Pidho yien biro miyo piny owacho thuolo mar kedo kod gik mathoth maketho ber mar alwora, chal mar kor lwasi kaachiel kod nyak mar chiemo. Piny owacho bende osingo duoko piny muya machido alwora kod 50% kaka yo mar reso chal mar kor lwasi. Ma biro nyalore ka ojiw chenro mag pith yien. Duoko nengo kod ndhadho mar lowo maromo heka milion 10.6 ma osekethore en okang' machielo ma piny owacho geno ni dhi timore poni Kenya ochopo lek mar pidho yien bilion 15. Kochopo higa mar 2030, piny owacho bende geto tieko chuth lope ma okethore nikech weche ma opogore opogore kaka yo mar chopo kare winjruok mane otim kod riwruok mag pinje wi kedo kod oro. Piny Kenya en achiel kuom pinje ma osebedo ka bedo kod oro kod kech e gwenge mathoth. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne osingo mar yawo solro e yor mbui kaka yo mar konyo ji makech chamo. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego 1 day's salary to contribute to the response kit. Yo mar pidho yien e 30% mar lowo nyalo bedo okang' makare e tieko chuth kech kod oro ma osebedo ka nego ji koda ka jamni. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere mana mago motenre kod weche maga eno ne piny Kenya yudo lai makare mar dhi nyime. Koro sani wadok kendo Migori to wang'iyo mago motenre gi weche mag jotich. Kama ni kaunti ma Migori chako chenro mar kwano jotich kaka okang' mar golo oko jotije mabandia kod mago mane ondiki e tok chik. Kweno no ma jotich idhi timo kuom thuolo mandala bich ka ochako tarik 19 mar dweni. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma nigi lerno. Elendo ni ma ogol kod jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Olima ka okalo kuom obok ma ondik tarik 16 mar dweni. Jotijego duto mag piny owacho mar kaunti ma Migori biro chopo e kweno ni ka jatich machope chenro ni nyaka koro ting' obok 9 mamoko kuomgi en moting' boro manondike go e tich, obok mag somo, opande kaachiel kod mamoko. Jatend migawo mar jotich e kaunti ni ma Migori Kalebo Pondi osewacho ni onge jatich moro amora ma igete chenro ni ka owacho ni kod idhi time ka olure kod chik. Ni ng'iyo ni ng'ato idhi gole tich samoro kalure ni kata nyocha okoringo yo makare. Ma kik luoro ni bed gi jotich, wabro luwo sheria nikech nyocha kwa chamo muma to namnwa tingo sheria ni wabro bedo guided gi sheria, omiyo kik ng'ato luora e wach moro amora. Sheria no mabro guidewa e timo gige wate. Chenro ni mar kwano jotich e kaunti ni ma Migori biro mana bang' dwe achiel bang' ka lipot mar jotich mane otim kod kambino mar Institute of Human Resource Management mane omi ora kod piny owacho mar kaunti ma Migori ne oyango ne nitiere jotich mathoth ma ondiki e tok chik. On people who do not have certificates, they may not know the number. They are also spending money on people who do not work. They may not know the number. Today, I am giving the two of you authority to find out those ghosts. Remove them from office together with the Public Service Board, and then we enable the Public Service Board to engage people who are not ghosts. Lipod ni bende ne oyango ni kaunti ni ma Migori bende koro osebedo kod jotijego manyawawa malo 600 bende osemiyo piny owacho mar kaunti ma Migori kumiga ka higa lalo omenda manyalo romo milion 60. When I say may your road be rough, that is part of the rough road that I want you to travel. So your work is cut out for yourself, and those ghosts must disappear within the next 2 months. Kweno makamae mar jotich bende ne otim diriyo e kind loch mar gavana machon ma Migori Okoth Obado. Kata kamano, oganda e kaunti ma Migori wacho ne lipot mane ogol ok ni oketi e tim. Dwaro margi
eni bang' kwenoni lipot ma idhi gol koro ketie tim. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenye tulikuwa tunataka kujua ni mwenye alisaini ile postmortem na mabibi zao walikuweko na hawakuhusishwa kwa hiyo mambo. Kitu ya pili ambayo tunataka kujua ni results ziko wapi. Ik mar owete moko ariyo ne ochungi apoya bang' ywaruok ewi nonro mar tho margi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wadhi mbele nyakora mga gimi wechego manyien ka bende koro wateri nyaka wechego motendre koda nyangi mar nyithindo manyiri. En gima piny owacho osebedo ka kedo kaka kamano gidwaro ni mondo mijiw chenro mag omenda kaka yor sira mar kedo gi timbegi. Ramogi board mano makedo kod nyange ma nyithindo manyiri dwaro mondo piny owacho kokalo kuom sirikal mamalo kod mago ma counties ochwalo omenda mabiro miyo gi thuolo maber mano mar kedo ne ratich nyithindo manyiri ahinya to mago ma itero nyange. Ne giloso romo kod riwruoge mopogore opogore e kaunti ma Tharaka Nithi. E romo mane okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore makedo kod nyange ne nyithindo manyiri, ng'uro wuokie ni piny owacho kosebedo ka chiwo omenda moromo mar chopo e gwenge mathoth ma itimie nyange ne nyithindo manyiri ahinya to e kaunti ma Tharaka Nithi. Tunaona ya kwamba funding sio mzuri kabisa. Hatuwezi fikia communities kama hatuna funding ya kutosha. Kwa hivyo anti-FGM board kwanza inatakana ipewe funding ya kutosha ili tuweze kufanya kazi na already existing community based organizations and NGOs that are engaging communities at community level, na tuweze kufanya kazi tena na county anti-FGM steering committees. So ninaomba elected leaders waweze kupush county assembly wa push more funding ipeano ili implement hiyo policy. Hatuwezi kuwa na policies ambazo zinapata dust. Lazima zikuwe funded. Part of ile plan yenye tuko nayo kama serikali ni kuweza kuimplement hizi policies because hatuwezi endelea kutengeneza policies zingine na zile zingine ziko kwenye shelf. So kuna hiyo direction ya kuanza kuimplement zile policy ambazo ziko in place bado mbele tuanze kuadopt zingine. Kata kamano jakom mar board no koni gisebedo ka gitiyo matek ka ochiwo ranyisi kod kaunti ma Tharaka Nithi manyaka sani kwan mar nyiri ma itero e nyange odok piny. Katika hii vita ya kupambana na ukeketaji wa Tharaka, according to the Kenya Demographic Health Survey 2014, wako 49% against the national average which is 21%. Kumaanisha wako juu sana, lakini tunangojea statistics ya 2022 ambayo itareleasiwa anytime na KNBS na itatupea county specific data na itatupea ethnic data. So we hope hiyo itatusaidia. Na tunajua ya kwamba tulikuwa tumalize ukeketaji kufikia mwisho wa 2022 na tumefika mwisho. Kenya nataka kusema hatujafika hiyo sufuri ambayo tulikuwa tunatarajia, lakini make strides, yani tumesonga mbele. Inaonyesha kwamba hiyo ni very good direction. Lakini tunataka kuon medical practitioners ambao wamechukulia hii kazi sasa wanatengeneza pesa kukeketa watoto kwamba watapatikana na sheria and they will face the law. Gisingo mar tiyo koda ka joma chuo bende mondo bigi nyal kedo koda ka lwenje mag kit chwech. Ni ukweli kwamba kidogo vijana wetu wameachwa nje. Huo ni mpango ambao sasa tunaenda kufikiria, sababu tumeona kidogo vijana wamepotelea kwa manyumba huko na kwa tabia ambazo hazifai. Kwa hivyo tunaenda kufikiria sasa na kupanga vile tunaweza pata vijana waunge katika huu mradi, ndio tukisaidia kijana mwanaume tunasaidia wasichana, sababu kwa ujumla hao ndio wanatengeneza jamii. So I believe tuko macho. Hakuna watoto ambao watanyanyaswa kwa any gender based violence, several issues. So everybody is cooperative. Ekinde no mine ariyo bende obila ondhiyo bang' yudo ka gitimo ne nyithindo 4 manyiri nyange e kar dak ma Sechlezi e kaunti ma Isiolo, kendo ichano chwalgi e nyim doho odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar riwruoge mag saga kod ohelni matindo Simon Chelugui oyango ni piny owacho ni kod chenro mar jiwo ohand chak
kokalo dwoko piny nengo mag chiemb jamni e pacho ka. Wycliffe omiyowa ler mathoth ewi wachno. Kaluwore gi ywak mar jopith dho chak e thurka ma osebedo ka ywago nengo mamalo mar chiemb dhok moidho, piny owacho koro wuok oko mar reso jopith dho chak kod jogo matimo ohand chak e thurka. Sisi kama serikali tutawashika mkono, tutafute hii soko ya maziwa, ndio huyu mkulima ako hapa aweze kupata faida. Ile siku ya kumwaga maziwa, ile siku ya maziwa inaharibika sababu hakuna soko, iwe ni kitu ya sahau, sababu tuko na enough market across our borders. Kane owuoyo e lap ma Githunguri, kaunti ma Kiambu, e nyasi mar yawo ayanga riwruok jopith dho chak ma ong'ere kaka Githunguri Dairy Cooperative Foundation, jatend migawo mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui owacho ni chenrono biro chiero riwruoge duto mag jopith dho chak e pachoka mane opodho e kinde mokalo. Hii mambo ya chakula ya kulisha ng'ombe imekuwa bei kali sana, kutoka 6,000 na kuelekea juu. Sisi tunataka kuweka mbinu ya kupunguza hiyo bei iteremuke chini ya 1,000, na sisi tunataka kuangazia ukulima wa cotton, pamba, sababu tunatoa hii chakula ya ng'ombe all the way from Zambia, from Malawi, from Tanzania, and even from Uganda. Ewi pur mar kofi e pachoka, jatend migawo no yango ni chenro dhi nyime mar timo lokruok ne duol ma ochung' ne uso mag kofi KPCU kaka yorno mar chiero duolno kendo miyo jopur mijing'o mar dhi nyime gi chenro mar pur mar kofi. We must go back and restore the ownership of KPCU back to the owners, the farmers, the Kenya coffee farmers who are here and elsewhere in this country. So again, we have begun an engagement with National Assembly, and I believe we will be able to restore back the ownership of KPCU to its original owners. Korka kore jod bura ma Githunguri Gathoni wa Mchomba okwayo piny owacho mondo oket okenge moromo mar jiwo sekta mar pur e thurka kaka yorno mar kedo kod kech makelo achiedh nade ne thoth jo Kenya gi kindeni. Crop regulations on coffee presided by AFA. Hiyo sheria ilileta mabonyenye wote kwa wizi wa kahawa kule auction. Tunataka hiyo sheria ifutiliwe mbali kutoka next week on Monday. Dio pesa ya kahawa irudi kwa wananchi. Riwruoge saga bende opoyo piny owacho kuom kelo hola ne jopur kod johala matindo kokalo e aguch omenda mar Asla Fund, gino ma giwacho ni biro miyo gi thuolo makare e yudo omenda mar tayo chenro gi ahinya e tielo mar ariyo mar aguch omenda no mabiro dhi ne riwruoge saga. Wycliffe, Ramogi TV. Koro mogik mar wete ariyo mayande wito ngimagi bang' tuo mar nyaldiema goyogi e gweng' ma Komo e kaunti ma Kiambu ochungi apoya gi familia ma koro dwaro ng'eyo gima omiyo wetego notimnegi bero kiling'ling'. Familia no penjore gimomiyo ne otim bero makamano ka lakteche owuon ne oseyango tuo mane onego wetego mana kaka Wycliffe koro miyo ler. E gweng' ma Komo mayudore Thika e kaunti ma Kiambu, chenro mar tero e yweyo wete ne ochungi apoya kaluwore gi buok ma familia margi ne oradogo tok fwenyo ni ne otimne ringrego bero makiling'ling' ma onge ng'eyo margi. John Joroge ma en wuod achiel kuom wete ma osenindogo lero ni ne oromo gi buok e okinyi mar chieng' ngeso tok yango ni ringre wuongi ne otimne bero e kar kano ringre maduong' Makago. Kata kamano, Joroge lero ni kwayo mar dwaro yudo ler e wachno ne ogore e lwanda ka lakteche ne otamore golo ler mar berogo. Ukiuliza kwa nini wamefanya hawatoi majibu. Ukiuliza daktari alifuta njia gani ili wafanye postmortem ambapo sisi hatupo, hawaelezei. Na hata sasa hatuwezi zika mwili mpaka tujue sababu ama ni nini hicho wanachokificha. Mpaka wanataka sisi tuzike ili hata tuna hizo result zao. Nelias Njeri ma en minod mosenindo Karanja yango ni bang' temo ng'eyo adieri e wi berogo gi yango ni achiel kuom nyamino wetego emane olidho e tokgi kendo golo chik ne lakteche mondo otim bero ne ringrego, gino makoro nyuolo chich mathoth e kindgi kaka anyuola. Hakuna haja ya kwenda kuzika miri na hatujui nini iko behind. Tunaweza wapumzisha alafu watufuate na kitu ingine, watufuatilie. Ni sisi tuko na jukumu ya
pengine ni sisi tulipoison mabwana zetu. Anyuola no bende wacho ni ywaruok mar lowo osebedo e kind owetego kod nyamin-gi no, makoro ichich godo ni chano ndiko lopo owetego e nyinge, gino magikwedo ka gidwaro ler makende. Chenye tulikuwa tunataka kujua ni mwenye alisaini ile postmortem na mabibi zao walikuweko na hawakuhusishwa kwa hiyo mambo. Kitu ya pili ambayo tunataka kujua ni results ziko wapi. Tumefikia kuamua hakuna mazishi ambayo itaendelea kwa leo until tuambiwe mambo yale yote tulikuwa tunauliza. Stephen Njoroge majaigni pirabich kodario kodowadgi Francis Karanja Kanyari majaigni pirang'wen kodario ne owito ngimagi kaluwore gi tuo mar nyaldiema mane onuro gi tok chamo rech ma owuok e aora ma Komo tarik 9 dweni. Ik mar owetego mane ochan tarik 17 dweni koro ochor nyime ka anyuola dwaro ng'eyo ler e wi bero mane otimne ringrego, gino magiwacho ni mono gi nindo. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Kariobangi Sharks omako Gor Mahia modhi mar gol achiel kuom achiel. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on View Sasa. Help! Over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on View Sasa. Successful, popular, lovable. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bedo kod dalani kata odi iwuon ma ok ichul dwe ka dwe en mwandu maber ma inyalo bedogo ka irutaya.